Media kendo mana kaka abiro ni achiel kachiel ka ok e lap ma Bukhungu mano kaunti ma Kakamega, kuma warito ni Odinga kod Lange biro chopo ka. Kata kamano, Odinga ne gichako kisera margi e kaunti ma Busia, mano e alwora ma Budalangi, ae gidhi Teso North, kendo jomachielo kumotelni Martha Karua gie sani gin e alwora ma Webuye, mano kaunti ma Bungoma. To bang' tieko mano, jotelogo duto te biro riwre e lap ma Bukhungu kuma wantie gie sani, kuma oganda gie sani johera mag Azimio mol ka, kendo ng'e ni mae en limbe mag kweth mar Azimio gwenge ma Western koni kata imbo mar Kenya, mano ni giywayo jopiny machiegni kodgi kech e yiero mokalo kachakre higa mar 2007, 2013, 2017, gwenge gi osebedo ka miyo Odinga kura mang'eny mokalo, kendo ok gin gwenge ma Odinga ok nyal tugo godo gie sani, kaluwore ni odong' ndalo 5 to jo Kenya dhi e yiero. Koro obiro ka thuon wach ma en go odiochieng' ma kawuono en ni johera mage kaka chon kaka osebedo ka chung' kode gine ni tarik 9 giwuok oko kar romgi mondo gilut ombulu maneno ni oyudo ombulu mang'eny moting'o nyaka neno ni joge, ahinya jotelo mibiro yier e bwo Azimio, oyudo loch mondo oyud teko e duond buche kata od bura mamalo kaachiel kod mano mapiny mar Senate, mondo ne ni oyudo teko ponono ni obiro chuogo sirikal tok dwe dweni tarik 9. Kata kamano, ng'e ni odiochieng' ma kiny, Lydia, Odinga kiny biro chopo e kaunti ma Kisumu maneno ni owuoyo kod oganda joka nyanam mondo ne ni gibende gibedo ranyisi makende ne ogendni mamoko chieng' yiero mondo gichung' kod Odinga kech ng'e ni ndalo 2 mokalo ne waneno ka jatend piny Uhuru Kenyatta kanyo ni kaunti ma Kisumu notemo konyo jopiny ni gineno ni gichung' kod Odinga mondo oyud ombulu mang'eny. Koro en mana kwayo maneno ni jopiny owuok kar rombgi, kendo mana king'eyo ni wik mokalo Odinga nochako ayanga chenro manosidho motisi kaka Firimbi Movement, ma otemo wacho ni tarik 9 gokinyi mang'ich obiro tiyo godo mar ni jopiny owuok kar rombgi. Koro kobiro ka sani e alap ma Bukhungu ka a e mano e kar chung' mar Lurambi, obiro kono jopiny ni oikre maneno ni gichung' kode motegno. Mane kuon wach mang'eny Odinga luoro kod piny gie sani kotemo kon johera mage ni kik gibed ma chien to gine ni giwuok kar rombgi, Lydia. Erokamano ahinya, Eric Owenga, kendo wageno ni ang' ibiro miyowa mathoth kotudore kod wechego. Ka bende ang'eyo ni iluwe yo makare, ibiro miyowa go kanyo bang'e wechewa manyien. Nyakoro kwadhi mbele, wayudo kanyo ni ndalo 5 kende modong' to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Duol makedo gi ratich oganda